Geno mara nirio makarinya koramga juanga tarika na par koda uchiel dwe mara uchiel gana rio prario kod abich waikoni weche manyene chendo ni maro imorera Mogi TV wantie kagi jaloko marwa Belinda Phillips nyinga Lydia Okeo haka pia roko pachila maro temachok na ria deka uchiel nono kabene wantie live Facebook Ramogi TV K imbwima eskachel Ramogi TV Kenya mboi mari YouTube machigni nyinga Lydia Okeo jalopo gai marobila Eliud Lagat gikone hochung tenge ekinde manonro pod dhi mbele ewi nek ma japuonj Albert Ojwang anawito ngimane lweto bila Lagat olero ni okawo okang' makamano mar chiwo thuolo mondo mi tim nonro matut ewi tho mar rawerano mabiro bang' ka oganda osesunde mondo mi owuog e apisno ni mar en ema nochwalo ng'ur ni Albert nondiko weche moko maricho kuome. Lagat must go. Lagat must go. Gikone to liet ma jopiny kod rawere osebedo ka keto ne sirikal wi nek mar Albert Ojwang onyago lemo bang' jalupo gai mar obila Eliud Lagat goyo bade piny kendo chung' tenge kaluwore gi burano. Lagat olero ni okawo ndawa makamano mar chiwo thuolo mondo mi tim nonro malong'o e wi nek mar Ojwang. Nonro ma itawo gi duol maketo nyong'ong e tije obila IPOA. Ler ma ochiwo yor andika wacho ni tijene koro idhi ta gi jal maluwe. Motelo e twak manyocha ochiw gi ogai mar obila Douglas Kanja bang' tho mar Albert Ojwang. Nyocha yangore ni Lagat emano ochwalo ng'ur ni Albert ne ondiko weche moke mbui maketho nyinge kendo gikone ne ooma rawerano e dalagi ma Kabondo Homa Bay nyaka Nairobi kama gikone ne oduogo nege e kinde twak mar ogai mar obila Lagat owuon ne ni kode kanyakla. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. Kaka ndalo medo sudo, jotelo rang'iny opogore jokend rat joganda to kod jokanyo moko osedwaro mondo mi jatend obilano owuog e lewo mare ne mar chilo miene ewi tho makoch mar Albert. E odiochieng' somo budget tich ang'wen juma mokalo, kweth rawere kod jokend rat joganda ne obago koda ka ng'anyo chuny boma ma Nairobi kadwaro ni Lagat owuog e apisi. E nonro mare, Eliud Lagat nochako tije kaka obila e higa mar 1998 kama nodonjo e kar tiegruok ma Kiganjo kendo otiegore kaka obila. E higa mar 2000 ne okete kaka inspekta mar obila mochung' ne miruti e log tich mar okwach kich kata DCI. Bang' mano Lagat osebedo e lewo opogore migawo no mar obila kama oting'o telo ne migawo marango weche mag miruti kod gilweny mager. En kod somo mar ngadho mar masters ewi weche mag lweny kod kelo kwe kata Armed Conflict and Peace Studies manoso e mbarany ma Nairobi higa mar 2010 bang' yudo degree e lony kod yore loso nyamburko manosomo e mbarany ma Baraton. Higa mokalo tarik 25 dwe mar abiriyo jatend piny Kenya William Ruto noyiero Lagat kaka jalupo gai mar obila ma pachoka kom manyaka sani pok otiekoe kata higa achiel. Mr. Obila James Mukhwana masani ogeng tesendo obila ewi nek mar Albert Ojwang ogolo malingling ewi gima notimore otieno mar tarik 7 dweni mane onege Albert tesendo obila ma Central Nairobi. E report no mar kuong'ruok ma ochiwo ne apisas mag IPOA, Mukhwana ofulo nyingo OCS ma Nairobi Central Samson Talam ka owacho ni mano omiye report mano wuok kuom jalupo gai mar obila ewi rwako Albert tesendo obila no. Mukhwana wacho ni ne omiye chik mondo mi oneni omiyo Ojwang chwat ka osechwale e tesendo obila no. Chwat no ema ne gikone okelo koda ka tho mare. Jafomara Joja oko nigi ler. Lipot moyiedhi mane wayudo bang' timo nonro matut opedho elela weche mane otimore e otieno mar tarik 7 dwe mar auchiel higani ma en otieno mane japuonj kendo jandik weche e yor mbui Albert Ojwang owite ngimane kogeng'ne tesendo obila ma Nairobi. E lipot mamako dhok mane ochwal e nyim duol manono tije kod tembe obila IPOA ne oseo Samson Talam ma en OCS kuom miye chik mondo mi okum Ojwang kokoni chikno ne owuok ir jalupo gai mar obila Eliud Lagat. Ma en kata bang' Talam nyiedhore kendo kwedo elela weche matude kod nek ma kamano. Kolero wachno, Mukhwana koni ne oluonge e apis Talam gi jalupne Samuel Ng'ang'a kane odonjo tich kuma ne omiye chik ma kamano. Kasome achiel kachiel.
nitie chik ma owuok ka jalup ogai mar obila Lagat, nitie achich ma ikelo gi okwach kich kiny sa 2 motieno, inyis mabuse oti kuome matin. Kane openjo ni biro bedo nade ka weche okethore, ne onyise ni kik obed kod luoro nimar en apisa manie rang'iny mapiny kendo nyaka otim kaka onyise. Kasome achiel kachiel, ka idagi to inyalo yudori kama tek, ok inyal tamori chik mar jatelo. Mukwana lero ni sa 3 motieno, nyamburko aina mar Subaru marateng' ne ochopo e tesendno koting'o jago mane otwe opingo, ma bang'e ne oyange ni en Albert Ojwang'. Ne ogoyo sime ne OCS Talam mane oyangone ni mano e jago mane onego omikum. Sa 3:20, lipod Ojwang' ne ondiki kaka mabus, kaeto bang'e ochak sande e sel mogik mantiere e but cho. Mukwana lero ni ne opange tijno gi jowetene 4 magin Collins Ireri, Jill Amiton, Brian Mwaniki kachiel kod Eric Ndambuki, maduto osemaki kendo ochwal e doho. Otuoni bang' winjo koko ka en ei sel kanyo, ne oringo dhi tego lwenyno ka en gi Kimani. Ne giyudo kare mochwer kawuok e dho Ojwang' kobed piny kendo yiengore korot, koneno monor ahinya. Sa 4 ne onyiso jalup OCS Inspekta Ng'ang'a mondo mi otere kar thieth kapok oloro tich kendo dhi dala. Kinyne tarik 8 dwe mar 6, Mukwana koni ne ogone simbe tandawuoya gi polisi wetene ka penje ni be ong'eyo gima ne otimore ne Ojwang'. Kane ogo sime ne Ng'ang'a, ne onyise ni openj OCS. OCS ne omako simbe kendo nyise ni weche okrach, wan kare. To kane ochopo tarik 11 dwe mar 6, Mukwana ne oluongi gi IPOA mar ndiko dhoge. Ne oyango ni ne ochiwo lipot ma miriambo ne mar ne giwinjore mar pando adieri. Bang'e ne oyango ni apisas wetene ne ojwang'e kendo dhuro ne midhierono duto. Tarik 12 dwe mar 6 bang' paro chande, ne odok en owuon apise mag IPOA kendo kwayo mondo mi ondik lipot machielo. Kanyo ema ne ondhiye kendo otere tesendo obila ma Capitol Hill, kuma ne olere adieri mar wachno. Kotieko lipodeno, Mukwana koni Ojwang' ne ok owinjore negi, ne en mana miye kum. Chik ma owuok kuom OCS Talam ma bende ne omi chik gi Lagat. Mos ahinya ne familia, Nyasaye omigi hocho. Mokinde mage, koro dwaro ni omiye arita kaka janeno, kokoni oikore mar pedho elela adieri duto mantiere. Okinde mage koni giyudo kwayo kowuok kuom Mukwana ni mondo kik weye thuolo kod bond, ni mar en bende en kod luoro e wi ngimane. Okindege koro tuoni iluwogi kod jogo mage chichgo ni obila ka bwogo ngimagi. Gisendiko dhogi e tesendo obila ma Capitol Hill. George Aoko, Ramogi TV. Doma Milimani ochiwo chik mondo omedine jatend tesendo obila ma Central Samson Talam karito ng'eto mar kaponi biro weye gi rambun kata oyo tich adek jumane. Talam ma en achiel kuom achije ma itudo gi nek mar rawera Albert Ojwang' biro ng'eyo kaidhi geng'ne kuom ndalo 21 koso inyalo weye oyal oko mar od twech. Ka jafwambo marwa Armstrong Osutwa lero, achia moko bende ochwal e doho ma Kibra e wi wach achiel onogo. Bang' meko mare giko juma mokalo, OCS no matesendo obila ma Central Samson Talam ne obedo wendo doho kawuono kaka achiel kuom achije ma itudo gi ketho mar kelo tho mar rawera Albert Ojwang'. E nyim doho kanyo, jomin bura ne dwaro ni omigi thuolo mar geng'one kuom ndalo 21 ka nonro dhi nyime. And so out of the 3 available options under Article 49(1)(g, we have come to court to seek detention continuing. Kata kamano ka okalo kuom okil mare Dansan Omari, Talam okwedo dwaro mar IPOA no, ka owacho ni ok en jal manyalo ringo kendo ok onyal tungni gi nonro madhi nyime kod joneno e yo moro amora. Giwacho ni Talam en obila kendo ng'eyo chike doho kendo onge kod paro mar rocho chikego. What is the reason you want to detain him? In paragraph 23. That we are yet to record critical witness statements. Very well. Is his presence required physically when you are recording statements from other people? His detention is required so he doesn't interfere with the witnesses. Avoid recording statement and interference are two things. Wakili, I have responded to your question.
Kata kamano, IPOA to onyonore ni dwaro nitie mar chiwo thuolo mar nonro kama oting'o dawe dho joneno kod nono picha mag wang' dede mawachore ni ne okethi kapok dogo long'eto e wi burano. Investigations reveal that under paragraph 11 that the respondent together with others who are not before court hired a technician to interfere with the CCTV system at the Central Police Station in a bid to tamper and interfere with the subsequent investigation. Ibiro medine gi obila nyaka tich adek jumani, kama doho biro timo ng'ete wi kwayo mane ochwal gi jomak bura kopo ni geng'one kata iwe thuolo gi rambun. Kamachielo, doho makibiro miyo obila ndalo 14 mag medo dino ne achije ariyo ma itudo gi goyo kendo hinyo mosenindo jwang'. Kalore gi jang'ad bura e dohono Desi Mutai, burano ibiro winji kendo tarik 7 dwe mar 7 e kinde ma duol mochung' ne nono obila IPOA ogolo goyo mondo achijego ochwale kar thieth mar sirikal ne nonro mar nyinyo mag del kata DNA, kendo simbegi mag ong'we yamo bende maki kendo timnegi nonro. Achijego moseyangi ka Mitowe Bir kod nyawadgi Collins Karani ibiro geng'negi e sendo obila ma Mudhangari kod Kileleshwa. To e doho ma Kahawa, jago ma chich ne orucho picha mag wang' dede kata CCTV e sendo obila ma Central e otieno mane ojwang'o wito ngimane lwet obila oyang' ni biro dinne kuom thuolo ma ok tin e ndalo 14. Kalore gi jalup jata chenre duol mochung' ne nono obila IPOA Paul Njihia, simbe ong'we yamo mag achijno kod nyawadgi moro mane onge nyim doho sechego osekaw kendo rito timnegi nonro. Doho yango ni achijego ibiro dinnegi e sendo obila ma Kilimani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Familia mar mosenindo Albert Ojwang' oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha osegone gi simu kendo kuyo kode kaachiel gi miyo gi sir. Familia no koni ok gibirikni gi chenro mar loso chenro mar iko mar ringre marawerano nyaka sirikal maki mater e doho achije duto ma itudo gi nek mare. Ripota mar Mohoma Be Halebich ntiere kod ler. Dala gi Albert Ojwang' manitie gweng' maka kothe ka chudo bura maka bondo kasepol jopiny ka achiel kod jotelo mopogore medo yuoro mar kuyo kod familia mare bang' nek makoch mane otimne e sendo obila ma Central bure Nairobi. Wuon Albert jaduong' Meshak Ojwang' wacho ni kaka familia pod gin kod kuyo maduong' e wi nek makoch mane otimne wuodeno kane oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osechopo ire yor simu mar kuyo kode kalure kod nek makoch mar wuodeno e kind jotelo mamoko. Nyoro e kanye awuok e dala mar Nairobi akelo ywak pacho. Adwa kawo thuolo mar duoko erokamano noganda duto mochokore ka. Raila Amolo Odinga manyocho wuoyo koda kendo gona mos mane oro Min County gi siling milion 1 kokelo na ne ker marwa morito pinywa mar Kenya ka. Embe wachno kaka janyuol nyocho mule kendo nogona sim kapodan Nairobi. Nyocha nwango kano oro Min County mama Gladys Wanga gi shillings milion 2 ne Min County osebiro kendo ochung' mar chako project mar gero na ot. Jaduong' Meshak ne okoni kaka familia pod girito mondo bilo makache jatemi tudo konek mar wuode mar konyogi yudo ratiro margi eka gibiro dhi nyime kod chenro mar loso iko mar Albert. Ka bende familia no ne okichore chien e bura moro mane omaki kod jo Kenya moko mar sundo mondo mi ogolie tich jalup ogai mar obila Eliud Lagat. Ok wabedo gi tarik malong'o nikech pod wagombo ni mondo ka ber to Albert ki iko to nego bed ni ratiro mare oseyudore ma jok mane ousika e weche mag thone wang'eyo ni en ng'ane. Point we want to make clear as a family, we saw in media, in newspapers, that the family has filed a joint petition with a group of politicians. We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify
that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media. Governor Mahuma Bay Gladys Wanga gijad bura makabondo Kasepu Livo Bara mane otimo limbe dalano mar kuyo kod familia mar Albert ne okone sirikal mondo yo makachijete mitudo kod nek makoch mar Awerano mondo mi familia mare oyud ratiro margi. Jonek manonego Albert omak gi otwegi kik dewni gin ng'a kata gin ng'a kata nying gi ng'a kata gi akanye kata gi dhi kanye yani kik dewni ng'ato ni engas mane mapiyo kaka nyalore. Albert ok bi yueyo nyaka joma nonege yudi matwe. En jachien ka ng'ato nyalo biro makaw nyathi mane nitiere odiri dala gi ka batere all the way to Nairobi ni kore kune midhi penje to courts gi tete to nitiere around the region nikech wach mar social media posting ni negi ne nikech social media kata one politicians, it happens every day. Pile kwa dhie social media to weche miwacho kuomi gin weche mang'eny maricho to ken gimi nyalo dhi kago nyathi ng'ato moninegi. Kinde ma oganda jo Kenya ka achiel kod jotelo mopogore medo sundo sirikal mondo tim nonro matut kendo maki achijete midudo konek makoch mar Albert Omondi. Familia mare bende wacho ni ok giyie mondo ikringre wuodgi kapok giyudo jogo manochano nek mare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dan migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando lokruok kod okenge ma idhi ketie tim mar bero kata bero tije obila kod kuondegi mag tije kata sendo obila. Murkomen olero ni maromo sendo obila 1,209 dibedo kod wang' dede kata CCTV ka ripode mag obila mag OB bende ibiro tim e manyasani mar bero kata neno ni gibedo kod nonro koponi lokruok obedo e ripodego. Ora Nyambaga ntiere gi ler. E kinde man nonre winnek makoch mar japuonj Albert Ojwang pod dhi nyime pachoka kamoko kuom jok ma ichich godo ochwale nyim doho. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando kenge makoro idhi kawo e kaka keto wang' dede kata CCTV e tesende mag obila 1,209 duto mapachoka. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Kaluwore kod chochni manyonene bugo lipot mar obila moyangore kaka obi e kinde manochwal Albert Ojwang kanyo. Murkomen okonisa ni koro lipode mag obilago e koro ibiro ketie yo manyasani mag mbui kendo biro chiwo ler koponi dwa timnegi lokruok e kata temo ledhi mora mora e lipodego mosego. Digitization of occurrence book. Over the next 1 year and in line with the bottom-up economic transformation agenda program of digitization, we shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Murkomen okoni OCS kod obila mamoko biro bedo kod tiegruok matut mag tayo tesendegi kaka yor bero lwasi mag tijegi. Training and education. I have directed the establishment of continuous professional development training on all officers beginning with the OCSs, who shall be required to undertake minimum training annually on set of constitutional standards of the National Police Service as shall be developed in the curriculum. Kata kamano, jatend migao mar arita kwe olero ne jalup ogai mar obila Eliud Lagat biro gweyo tao koponi duol mar IPOA yude kod gik mowinjore odwoki matude kod tho mar Albert Ojwang. I'd like to say that the investigations, as I've already said earlier, are going on with IPOA. IPOA is doing its part in terms of investigations. Yeah. At the moment, let's leave the IPOA to do its part. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Maneno gai mar doho e kinde mokalo David Maraga dwaro ni inspekta maduong' mar obila Douglas Kanja jalup
ma oseweyo kom Eliud Lagat gi jatelo mar Okwach Kich Mohamed Amin omaki kendo chwale doho kuom nek mar Albert Ojwang. Maraga makinde mokalo yande osetiye aput mane tawo chenro mag jolokruok e sekta mar obila wacho ni obiro donjo ne jotelogo en owuon e doho kapone sirikal ok oikore mar kaonegi okang'. We demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. Him and his administration don't have any regard for human life, and if that nothing is done, this is going to continue, and we are not going to have a country. This era of impunity shall only come to an end when the people reclaim their power under the Constitution. The spirit that was set by the Gen Zs last year, who courageously came out and demanded their rights, is a spirit we all embrace. And we want to call upon all Kenyans to join the young people and demand for this right. Without doing that, we are going to be taken for granted for years, and our country is going down the drain. Wayo matin nyakora Mgajwanga chenro eno imorero kamano kuom medo ketera Mogi TV. Joyce Kantie Kindu Be wacho ni wach Ojwang omako dhoge ahinya ratiro mondo mi oyudre. Sharon Daisy wacho ni no peace for the wicked indeed, may Albert soul rest in peace. Nano bende Tobias Owino wacho kanyo ni entiere asembo kaito wacho ni ok wan kod yie gi IG gi mwadwaro sani en ni oyier IG manyien mano gai marobila. Tobias dwaro kacha mondo koro yier manyien nikech gionge kod yie gi mago mantiere he kom eseche gede. Maeno kanyo ote mar Lavenda Akinyi wacho ni entiere game kendo weche gichopo ne eyo makare ahinya. Rolex Ondeng kantiere Homabay wacho ni jo Kenya omed chung kod wuon Albert kendo sir moyudo kuom sirikal bende koro omedre kendo ne ni ratiro mar Albert oyudore yo makare. Ochiengo mwaka ntie Kisumu wacho ni entiere kodwa kanyo gi Mina Twech nyar gidan giwuoro weche matuche nonro mar tho mar Ojwang kendo wacho kanyo ni erokamano jatend piny Kenya William Ruto kuom kuyo kod familiano. Wacho ni gin bende gioro ote maggi mag kuyo kendo chiwo margi bro chopo ne familiano machiegni. Ano bende ote makanyo mar Elida Okute wacho ni entiere kodwa e chenro kata doko ne gin kanyo kod kuyo. Osiepne kendo Nyawande Rose Ogola Agure mar Kobilo Obilo Primary School mano ito ngima ne wagoyo mos ahinya Nyasaye mondo miu hocho makare. Ano bende ote mar Mandela nyisa kacha ni entiere budho kaka pile gi familia mare wacho ni onge dok chien jogo duto mano tudre gi meko nyaka tho mar Albert Ojwang nyaka koro giwuogie e offices go duto kendo gichiw thuolo mar timo nonro e yo makare mondo mi yud ratiro ne rawera Albert. Ano mwalimu Jael gi mwalimu Bernard wacho ni gintiere kodwa e chendo gin bende weche motenre kod nek mar Albert momako dhogi giluo e yo makare ahinya. Tabil Juma nyisa kacha ni en bende wacho ni entiere kodwa kata kamano wuon Albert ema omedo chwalo ne otege mag kuyo kotenre kod wito nyathine. Aneno ka Jojo Mosh wacho kanyo ni okang' mose kauno ni kare kendo koro dhi adalo tem yo matin mondo tim nonro. Kevin Omondi wacho kanyo ni en bende entiere kodwa wacho ni Ramogi magigeno nikech ne oni weche gi chopo ne gi yo mowinjore ahinya. No bende Erika Woche wacho ni entie Kayole Nairobi joka Boch Karading kanyo wacho ni okaw mosne mora ahinya gi kaka weche dhi ahinya kotenre kod nonro mitimo ewi wach mar tho mar rawera no. Aneno Chogo Nyakano wacho kanyo ni Kenya tek manade kara lwet ng'a ma wantiere safe ka ng'ato nyalo wito ngimane e lwet obila. Boniface Odhiambo to wacho ni en adier ni sirikal masani winjo mana dhok mar ng'anyo. Ayo matin maino imore kik idhi mabor. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family will help you. Reiko cubes, cause string my bestie. Reiko cubes ming'eyo
cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Achiegni kero nyakwara mgajwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Duma malo golo chik kayango ni okuyiene tend skunde mag sirikal kwa omenda ka owuok kuom jonyuol ka onge puoth mawuok e migao mar somo. Ng'eto makamano luwore gi bura mayande ochwale wi skund sekondar ma St. George's ma itudo gi dwaro ni jonyuol ochul omenda ma okalo mano ma sirikal oketo. E burano doho yango ni St. George's nonyiso jonyuol ochul omenda moko mambalang ma oriwo nyaka mag gero kuonde nindo e kind tije mamoko. Ng'eto mare doho noyango ni onge skul moro amora obed mar primary kata sekondar ma chik oyiene dhi oko mar rapim mar chudo ma oseketi. Migao mar thieth e bwo riwruok marango rang'iny mag thieth e pacho kae oloro ute thieth 728 kendo oduoko e rang'iny mapiny mamoko 301 e chenro mar apedha ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Ute thieth gi omulo counties abich kamoriwo county ma Nairobi kaka Judith Moni lero ma biro e kinde ma gisingo kelo riwruoge mamoko kod Hustler Fund mondo omi ochiw hola ne jopiny e chenro mar chulo SHA mos. E twak mar migao mar thieth e lok tich mar gi e boma ma Nairobi, jatend migao mar thieth Aden Duale oketo kare ler ma otenore kod chenro mag thieth e pacho ka. Kaka ma otelo ne ochakore kod lando ayanga loro mar ute thieth 728 kaachiel gi duoko e rang'iny mapiny mamoko 301. Counties ma lokruoge gi omako riwo Mandera, Nairobi, Wajir, Kisii kod Nyamira. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, working closely with the Digital Health Agency and the Social Health Authority, has identified and closed over 728 non-compliant facilities as of today, and they have downgraded 301 facilities across Kenya. We are eliminating fake and licensed facilities operating across our republic in order to guarantee quality care for our people. Bende thulo ni Duale ne otiogo e duoko moko kuom ng'ur ma jo Kenya osebedogo ni kamoro chenro mag chudo mos lipa SHA pole pole enokora mar chuno jo Kenya kod chulo gowi mag Hustlers Fund. Oyango ni Hustler Fund ok bichiwo hola kendgi kaka migao no gichano kelo riwruoge mamoko babiro konyo jo Kenya chulo gowi mag thieth mag SHA. Hustler Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. So the system will only tell you you can borrow based on your income through the mean testing. The lowest can be 300.
The Mintesin can tell you your premier, your monthly contribution is 300, time install of that 3,600 or 500 or 600. No interest, no extra cost. It's more like telling you you will pay under your terms. For that you have a cover. Ewi gope mage NHIF mapok nochul, osingo chulo gope mane ni piny mar milion 10 kapok ochopo dwe mar 9 higani, kama oheo mago to pod ok bichule nyaka doho chiw ler. Two different types of pending bill. We are as a government committed to pay the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. We are committed to that, and we are working with the National Treasury on that. Magibiro ikinde mabende migaoni osebedo katiyo kanyakla kod ute thieth mag jigiwegi kaka Aga Khan kod Nairobi Hospital eduoko nengo mag thieth mag nyarogno kaachiel kod kansa ikinde mamoko e nengo ma SHA nyalo chulo. Judith Omondi, Ramogi TV. Tend County Masiako kale bad migao mar thieth okwedo ripode mawacho ni alorano emane gi kwan mamalo mar mine mathoka konyore. Tiratije mar weche thieth e County Masiaya Kennedy Horwenjo kwedo paro manyonde gazet mar Global Health ni Siaya emoyombo e kwan tho makamago. Kowero mo mar lalruok ewi chenro mag weche nyodo. Motene gi riwruok mar nyimine CBO oyango ni kwan ma ochiwo ripodno ok ni kare ka irango nonro mawuok e kuonde thieth mag county no ma ok nyis ni thoe mar mine e kinde konyruok ntiere malo. So if we keep time, Kala Festival, Kala 1, 2, 3. Our real maternal mortality ratio is 67. It's below even 100, below the national target of 100. From these outreaches, we saw a number of young people accessing family planning services. A number of them were also taken through HIV and testing, of which a number accepted to know their status, because it's important. If one knows their status, they'll also be initiated on treatment in good time. And when it comes to the other services, also family planning services were also offered during the outreach services. And general counseling for the community members. The outreaches will continue in the community. We also have the health system monitoring program that is still going on in our two facilities, Kambajo and Kapio. We will continue to empower the community to go and seek services. This is not the end of the sexual and reproductive health rights. It's just a program that has come to an end, but given that they have been capacity built, they can now go and advocate for their rights. Dichieng makawuono Afrika hingo odiochieng dhialo ratich nyithindo mag Afrika kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi. Thoro mar wach gani en mar rango kenge ma osego e keto budget mana ne ratiro mag nyithindo mag Afrika okorochi. Kaka yor dhialo odiochieng ni riwruok mar Okal Care e bwo chenro mar Smile na Toto notimo limbe ne nyithindo ma ochando e gwenge mag Oyugis, Kasipul kendo bede kanyakla gi jokanyo mamoko e lalruok mar kaka inyalo medo bero ratiro mar nyithindo. Elwe ma nyithindo ma ochando ma mission to the fatherless to kod ne skul primary makotieno gi jo serikal omed chiwo omenda moromo mar siro somo mar jopuonjre. Moko okibi skul pile ka pile around skul ka gold wuok kende kunyo gold ka ji oae tunge piny ka tunge piny kobire wach mar gold ni koro bedo pema pek. Koro jo nyithindwa ma jowuoyi ok bi skul ma pile ka pile. Samoko bi skul pile ka pile yudo ka CBE implementation ok bede yo makare. Serikal pod ok oketo wach mar kelo capitation ma regular. Koro mano miyo nyithindo changamoto. Achiel kuomgi en nyithindo wuok oko kendo ginyal somo maber. Serikal nyalo ng'iyo ni seche mogolo budget to nyithindo gi bende onyalo keto negi kwan moro matin mondo mi konyo nyithindo gi seche ma giwuok ka gidhi e skul matiene ma wayudo kar ka nido kata ka onge gi wheelchair onge go en na gimo obadhi matin mondo mi nyathini obi e skul. Nyathi ma kichni
en pesa mangat pesa monego bed nogolo cha en mare ng'ama gol ni onge. Koro wakwayo sirikal ni mondo ginen ni nyithindwa makie pesa ni ogol ni gite ma onge gimoro ni ioro nyathini di kawo pesa kuom janyuol. Jagoro mong'ere migao matije kod arita mar oganda Joseph Monari osingo chopo paro mar chik mar angarita mar jogo ma hikgi oniang' e apis Attorney General Jumani mondo mi ochak chenro mar kete chik. Monari bende oyango ne sirikal nitiere kod chenro mar medo kwan mar jogo mayudo sir kowuok kuom sirikal kokalo chenro mar Inua Jamii e kinde ma jodongo to pod ywak ne anyuola ojwang'ogi. Cynthia Onyango nitiere kod ler. E nyasi ma ihingo higa ka higa tarik 15 dwe mar auchiel mar keto ng'eyo e ratiro mar jogo ma hikgi oniang', jotelo mopogore opogore ochopo mar winjo ywak e moko kuom midhiero ma joma hikgi oniang' kaloe. Lenda wang'gi neno maler kendo alwora margi okwe, kata kamano chunygi to opong' kod kuyo ka moko kuomgi ywak ni ojwang'gi kendo ngimagi sani en ageta mar nyithindo ma giwacho ni goyogi kendo mayogi lope ka moko bende inego. Kwa dhi osuptal jodongo miyien. Owe wacho ni jodongo ni yath onge ni dhi nyiewo yath. Sirikal nigo ng'iwa maber gwa mamul. Nyathi okonego bed ni goyo wuon mare niwach mar puodho. En nyathi ma pod gungufu. Orit ka Nyasaye oseluongo wuon-gi no. Ka Nyasaye oseluongo wuon-gi. Koro eka okawo puodho. To ok onego bed ni onega ne en mondo miye puodho. Kendo kibibedo kod kwe. Ibed nyathi ma nyako kibibedo kod kwe e odi. Ibed nyathi ma wuoyi kibibedo kod kwe e odi. Gimitimo ga nuoru. Ming'e ka nyathin bed biro tumoni. Bende gibiwo seyo ne ruodhi mag gwenge ma giwacho ni tudore kod jonjore kendo sando mon liete kod jodongo ma hikgi oniang' modong' kendgi. Sana chief orang mondo liete. Giwe bedo ni mondo liete nigi jwang'o igoyo. Imayo puodho. Mano makosa. Nikech mano momiyo en kanyo. Mondo rango mano community. Ma chief nyaka bed ni rango ng'ama janyuole mosedong' nono ma onge ang'o ma onge chuore. Kaka okang' mar sirikal chiwo sire wi ywak mar joma hikgi oniang', jagoro mongirore migao mar tije kod arita mar oganda Joseph Monari osingo chopo paro mar chik mageto bero ngima joma hikgi oniang' e apis Attorney General e jumani mondo chak kete chenro mar bedo chik. Actually this week mimi nitaipeana kwa Attorney General. Attorney General aipekue, aone ile ni nzuri, aone ile ni sawa nini, atoe aweke ile nini aweke, alafu akishaimaliza aisukume kwenda kwa cabinet. All they address the concern of the elderly, mondo kuponegi socially, gibe treated maber. Economically, gibe treated maber. Everything else, and even laws might help them to live well. You realize that somebody because they're old, we have even cases where only pesa. But you cannot know how to read. You can't at moro ma unge somo. Toko ni message money kanu dakora nene. Karo se divert pesa to account mare. Jotelogo mag sirikal bende osiemo rawere ni othegre kod timbe mag rocho ratich jodongo. Wakenya wenzetu, especially vijana, shamba is not equal to your parents. Land is not equal to your parent. If it was not that parent, then you would not be in this world. Now, wewe, it's your turn to reciprocate, to take care of that old person. It is not your turn to kill that person. It is not. Hapa, sheria iko, we shall catch up with you. And once we catch up with you, then you'll face the full force of the law. Chenro makama biro dhi nyime kuom ndalo ariyo mabiro mar chiwo thuolo ne jotelo. Jokanyo kaachiel kod oganda ochiw pachgi ewi ngima joma hikgi oniang' kod yore makare mag resogi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mokuom jod bura masiro sirikan manywanda mar Broadbase odhi nyime kod godebe ne winjruok mano obede kind ODM gi UDA kendo seyo josiasa maketo sirikal tesre motel negi gi jatenda DCP Rigathi Gachagua. Ne giloso Migori e chenro mar jiwo dongruok mar grube mag mine kaka Jojo Malero. Nyasi no machiwo gige dongruok mopogore opogore ne grube mag Wakeini e kaunti ma Migori ka okalo kuom apis ma Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ne obedo paw siasa.
Jol bura mawake ini mano pare kod adek mane ochope nyasini ne odok ne sirikal manywanda ma oloso jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Asante kwa timu yetu huku wa ODM kwa sababu hawa ndio waliweza kutusaidia kurekebisha serikali na kuhakikisha kazi imerudi vizuri. Huyu mzee anaona mbali, aliona mbali na akaunganisha Kenya. Sasa hivi tunaona Nyanza inametameta na Kenya inametameta kwa jumla. Nje ya serikali iko pneumonia, itaua watu. Ndani ya serikali iko joto kama Migori. Mnaisikia muisikii? Kwa hivyo tuko ndani ya serikali, wale wanataka kutoka waende wang'ang'ane na pneumonia na maumbo ambazo hazijulikani za nani zinapweka usiku. Jol buragi mawake ini ka hotel ko jalup speaker mar bro malo Gladys Boshulei ne oseo kweth maketo piny wacho tesre ma hotel ko Rigathi Gachagua kagiwacho ni onge lokruok moro amora maginyalo kelo ne jo Kenya. Ile wakati ambapo alikuwa kwa serikali alikuwa anatuambia ati hamuna shares, hamkupigia Ruto kura, kwa hivyo mnataka nini nyinyi watu wa Nyanza? Alafu sasa saa hii anataka kutuambia sisi wengine kama jamii ya Mugusi ati sisi ni makazi. Sasa zile yuko kwa serikali ndiye anakumbuka. Hatutaki ukabila. Gachagua kaa kando. Wewe ukisema one term sio wewe, tunakwambia wewe ni half term. Kaa kando, uache wanaume wafanye kazi. Ili kushinda wakati ukiwa pale, sasa hivi utaweza. Hata sijui anatembea akisema nini, kutangaza ukabila. You can see here, we don't even know which tribe you come from. And we don't want to talk about tribes here. We've come here as Kenyans, as women of Kenya, to unite Kenya and condemn those who are spreading news of political division, who are spreading news of tribal division or religion division. Giwane sirikan manywanda osekelo dongruok na jo Kenya duto kakwe bendo semedore e piny Kenya mangima. Mwana Mbadi amekuja amesaidia serikali, amepanga budget vizuri mpaka wakati huo mlisikia kelele yoyote. Mimi nataka nishukuru baba kwa sababu vile tumeingia kwa broad based, watu wenu wako na ruhusa ya kumfikia president na kumwambia matakwa yenu, kuambia shida zenu, ili maendeleo pia iweze kufika hapa Migori, iweze kufika Nyanza. Jol buragi mawake ni mathoth gin woman reps mawuok e counties mopogore opogore ne wad ni gibiro dhi nyime mar medo ting'o malo nweng'o mag wakeini ka okalo kuom grube. Gik mwabiro launch kawuono ka, moko oa kuom Ngaf, moko oa kuom His Excellency Dr. Samuel Ruto. Koro wabiro ka mondo wakony jopiny kech ne giyero mondo wakonygi. We have this program that we call Wezesha Mama Inua Jamii. I'm going to empower the woman because that's going to empower the family home. Unajua ukiinua mama, umeinua jamii, umeinua wazee na umeinua watoto. Grube mag mine kaunti ma Migori nodo gige dongruok mopogore opogore ma oting'o pong'rego cham, gige suko wich, kombe, charende kaachiel kod moko ma nengogi romo $12,000,000. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tungni owuok e kar dak Maudli ka jodak mar Old State Council Association ng'anyo kuom dar mar achune mosebedo kadhi nyime ka giwacho ni time tok chik kendo ok lure kod chike mag doho. Giwacho ni jogo mantie kod oboke mag lo mane doho miyo thuolo mar dak kuondego idaro gi thuon. Giywak na tend kaunti ni odonjore kodgi kendo mayo gi ratiro margi mar bedo e kar dakno. Chill. Chill. Yalinitisha manake mimi nilipanga safari ya kwenda kuona rafiki yangu Katole ambaye alikuwa town clerk wa Nairobi. So ilipo nishangaza ni wakati nikaa hapo sijamaliza dakika mbili ni gari kutoka nyuma V8. Sijajua yani sikujua imejuaje mimi nimefika hapo kwa sababu nilikuja na mtu wa Ndudhi. Hiyo gari kusema kweli ilipokuja mtu alishuka ndani, jamaa mnaona kabisa, akaniambia nikupata hapa nitakupika risasi na akaingia ndani. Ukweli nilifanya kutoroka na huyo mtu wa pikipiki. Now spotlights Governor Sakaja's administration for orchestrating violent evictions and blatant regard for court orders. In Woodley Estate, legitimate homeowners protected by title deeds and court orders
were forcibly ejected by the so-called new owners after Sakaja's administration illegally revoked their ownership. Taka mpira kwa ari wacha kwa hiyo kenda no ka Honorable Ajali Jarongo wachoni Okomor gibedo ni Eliud Langat o nyonomana bath Matino step aside kaeto wachoni nyaka koro gweta o wachoni koro nyaka sani tiendeni achiel tiende achiel ni serikali achiel ni oko mano wachoni otug gi jopiny oko ket wachne yo makare. Olulu Kadongo wachoni entie Suba North. Amara Felix wachoni Lagat must go. Eno Elijah Otieno Denga wachoni entie Rombei entie kodwa chendo. Agri Ajwang Komoro wachoka achani entiere kodwa kuwuok Dalma Kibira. Kata wachono kwa bila mondo timie nonro mapiyo kuom Tomaro Ajwang mondo anyuola mage bende oyudra tiro. Bio Kelo entie Mombasa eno kanyo ote mara Perez Owili kantiere Kodera Ombek wacho mora enyagi weche manyien to gimoworo ni obila onge adier miyo joma inyiso ji ni odere jela okwanyali yie ni mano en adier man Nyasaye donji e chunygi. Mano Perez Owili kantiere Ombek ero kamana ahinya. Eno bende ote kanyo mara wacho ni omor Giramogi TV gimoworo en tho mar Albert Ojwang wacho ni jaluo rembe peko Honorable Kwanya. Ano bende ote kanyo mara James wachoni osedonje chenro kendo mora ahinya. Millicent Achieng wachoni entiere Kisumu Nyawita Estate omora ahinya Giramogi TV kaka noni wecho chopo ne oganda yo makare ro kama na Andrea Junior kantie Migori Flozia Net mar Siaya nini kachain bende kachiel kod George Benja Uwod kodwogo George wacho ka achani entiere kodwo Kanyamkago aneno kanyo ka Nyakwaro Sein to wacho nasedonjo yo makare nkanyo gosiepe gi chopo. Samuel Nyakwaro Lweny aneni kachain bende kachiel gi Tyler wayo matin Nyakwaro Mgajonga duo kod mago mag tuke kikidhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunwa senge ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi urudi en kama ji duoge ji ok lal ng'e weche mane osekalo chon chande lweny nitie kod e gweng rwako sigendni mag kuonde ma wadakie iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *.